transport in the National Assembly. Jo Kenya mamoko 80 noduoge pacho ka kowuok e piny Afrika ma milambo anda ma ok jo piny no dhi mbele ka gilose alap ndeke ma Jomo Kenyatta e seche mane gimole pacho ka otieno ma pino rugodo kawuono milambo ne keto ngimagi kama ng'aw ka bende gikwano lal ma giyudo ka mano mongi godo ng'anyo bende giseo riwruok mar pinje Afrika EU kuom ling' thi ewi gino matimore e Afrika ma milambo. Maeri timore ma migawo mochung'ne moko ne ogolo milome ne jo Kenya ma pod nitiere e piny Afrika ma milambo mantie kod gombo maduogo mar Kenya e boma ma Pretoria kapok okalo chieng' tich ariyo ma jumani ka chenro mar Kenya modong' kawuok ibiro tieko tarika kata tich ang'wen mar jumani. Huko kwa kabisa. Mimi nitakuwa njoo hata wamechukua kila kitu. Tulikuwa mafichoni. Tulikuwa tumejificha, wanakuja kwa toa kitu wanasema ni ya sana South Africa. Mzuri. Mimi nasikia vibaya sana juu na kama nyumbani nimekaa 13 years na nimetoka bila kitu. Hata kwa sasa nipeleka kule mimi naishi hapa Kenya, hapa Nairobi. Chungu sana kwa vile tumepigwa. Kuna wengine wameuawa country. I lost almost everything. Nimerudi huku bila. Unajua kurudi na guo. Yeah, imeni affect.